Duol machoko osuru KRA otudore kod jo ohala e tong Kenya kod pinje moko kod jokanyo mamoko kaka yor jiwo choko osuru kendo tego ohala e kind pinje. Koloso e nyasi e boma Busia, Komishona mar KRA Lian Nyalwanda wacho ni giloso chenro mayom mar choko osuru e tong mabiro konyo e wuoth mar jopiny kod chwalo mwandu. Coordinator marimbo mar Kenya Patience Njau wacho ni gwenge makono choko bilion 2 dwe ka dwe kaka osuru ne piny owacho ka kaunti ma Busia chiwo milion 800 dwe ka dwe. I extend a big thank you. We are here, we are happy, and we are just encouraging our partners to come and pull together. We continue collaborating, ensure that we conduct legitimate trade, we protect our borders, and we safeguard that which this country has. But as an authority, we have continued to support and work with our partners, who we call the PGAs, the partner government agencies, in order for us to create and streamline the processes that we take this for clearance of these trucks and also of the goods and people, so that we don't have the congestion. The other key challenge that we also face as a region is the porous border points. The stretches are quite long between the borders we have. So from here we have Isebania, then we come to Busia, then Malaba, and then from Malaba we have over 400 kilometers of road to the next border post, which is Swam. So that creates a lot of opportunity. Kaudhi nyime ni piny owacho kokalo e migawo mar weche puro chako chenro mar medo lowo mipidhe ochele kowuok e eka 674 nyaka eka milion 1 kaka yorno mar medo nyayo ochele pacho ka kuom higni 8 mabiro. Kaka yor neno ni chenro makamae odhi makare, piny owacho lero ni gibiro medo kothe mopodhi, gero kuonde rego ochele kachiel gi manyo chiro ne jopuro mathur kae. Romono mane obagi e magawa moro e gwenge ma Naivasha, migawo mar weche pur kachiel gi jopur ne rango kaka inyalo duok piny omo ochele kowuok e pinje maoko. Jagoro mongirore Fantas Kimotho nolero ni Kenya nyaka sani nyayo metric tons 234 ka ochele migolo e pinje maoko romo metric tons 700. From the current 664,000 to 1 million acres. And for us to be able to do that, we need to understand what product, what value chain is required in which area. And that's why we're here for the two groups together with the State Department of Agriculture. They work together to identify the areas so that even as we go forward in ensuring we are providing water security, because now we're also using the private-public partnership model, whereby we need to make sure we have clear off-take guarantees. And for us to get that, we also need